Ramogi jong mago kachiel kod mamoko mathoth e yor adimba machiegni nyinga Joyce Oduor antere kae kod jaloko marwa Elizabeth Otieno. Duol mochung'ne yiero kod kiewe pachoka IEBC oyangoni giseyudo kwayo mar dwaro ni othich oko jood bura 4 pachoka magine giwacho e romo mane gibago Mombasa, kuma bende ne gilero ni sani gidhi nyime kod timo ikruok mar yiero madundo mag jotelo 23 moting'o senators, jood bura kaachiel kod MCAs. Jafambo marwa Joja oko giler mathoth kowuok Mombasa. Bang' chamo muma kendo donjo e apisa yanga, commissioners mag duol mochung'ne yiero e pachoka IEBC osebedo e kaunti ma Mombasa e thuolo mar juma achiel ka gitwak ewi kaka gibiro tayo chenro mekgi. Are we good to go? E twak margi gi jofwamb weche, duolno motelne kod jakome Rastas e Thakon ne oyango ni nyaka sani giseyudo kwayo mopogore mag dwaro ni othich oko jood bura 4 kaluwore gi nyawo ma jopiny neno ka gin godo e telo. We have around 4, but we've also had a lot of inquiry. You can see what's going on online. Kenyans are actively discussing this subject of recall. So we currently have roughly 4. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the Constitution. And as IEBC, we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them accordingly. Deko mar duol no yango kiewo e pachoka kaka chik dwaro kapoko tim yiero ne okoni en achiel kuom gigo magirango matut kasani koro girito duoko mar kwayo manyocha gichwalo e doho ma Supreme mondo mi ong'adnegi rieko. Chenro mar rango kendo nono kiewono ne onego tim kapoko chopo tarik 6 dwe mar adek higa mokalo, to kata kamano mano ne orem timore ni mar piny owacho ne pok ochuogo duol manyien mar IEBC. We requested that we be given advice on whether the commission could proceed to conduct the boundaries delimitation despite the lapse of the constitutional timelines. We also sought advice on whether the lapse timelines could be extended, if yes or no. So this matter was filed at the Supreme Court, and we are waiting for the Supreme Court to determine and to give us the legal advisory in this particular matter. Ikruok kata kamano koni dhi nyime mar tayo chenro mag yiero madundo mar dino fuok mane odong' nono bang' doho wito kuchande yiero mago moko kuom jotelo mago mane owal e tend migepe kaachiel kod mago mane owito ngimagi. We have 1 Senate position, I think in Baringo. We have 6 vacant seats for National Assembly, members of Parliament. And we have 16 for members of county assemblies, MCS. So in total, we are looking at 23 by-elections in the next coming days, weeks and months. Duol no bende osingone jo Kenya ni gibiro tiyo kanyakla maonge pogruok, omiyo gikwayo jo Kenya duto mondo mi omigi sir makende mar neno ni gitayo chenro mag yiero maduong' mabiro e yor kwe kod ratiro. Kumekuwa na migawanyiko hapa na pale, makamishna wengine wanajiuzulu at that critical moment wakati wanahitajika wawe pamoja. Tumeona hayo mambo, lakini ningependa kuhakikishia Wakenya ya kwamba hii commission tumejadiliana sisi katika mkutano wetu wa kwanza, tumekubaliana tutakuwa pamoja tukitekeleza jukumu letu kulingana na katiba na sheria za nchi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jose Sauchiel